Familia ma ok tin ne 70 oninde koyo kaluwore gi kodh yamo mapek mokelo oula e gwenge ma Kaksingri Central, ka jolupo bende omed kwayo mondo tang' gi yamo masani futo e nam. Nonro mar TIFA oyango ni kwan oganda jo Kenya masiro sirikal manywanda kata broad-based omedore. Ng'ama wasebedo go machiegni mane watiyogo mwanyalo endos ni kaber to nego dhi o legislate kendo oversight gik masiaya en Coronel Rasanga Makamoth. Nikech ok wanyala bet to waneno ka gik moko ok dhi kaka onego dhi. Moko kuom MCAs machon ma Siaya koro lando sir kod jip ne gavana machon Cornel Rasanga mondo dhi olar kom senate e kaunti no. Machiegni e ka gi kacha, nyinga Milton Ocheng. Familia ma ok tin ne 70 oninde koyo kaluwore gi kodh yamo mapek mokelo oula e location ma Kaksingri Central e sub-county ma Suba Central e kaunti ma Homa Bay. Midhiero no okelo kethruok mar udi ma kwan gi ok tin ne 20 e otieno ma piny norugodo kawuono. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e ote mare oyango ni bede sirikal medo menyo midhiero no kendo jiwo jopiny mondo obed gi ritruok. Ruoth ma Kaksingri Central Daniel Magadi mane waloso godo e yor simu bende chiwo ler e wi masira no. Kaksingri Central wan gi sub-locations ariyo, Sindo kod Nyamarandi. Koro location ka nyoro kod moro nyoa gi nam. Kaito kodhni nyochako chieng' moro saa 3. Koro after 1 to 2 hours nyokelo oula mang'eny. Oula ni nyomuomo kuonde moko moketho kabisa. Ingo Center, Kaloko, kod kama iluongo ni Kamasindi Village. Koro kuondegi nitie ute manyomuko malawo 20 manyogore piny. Kuonde mag ohala machalo wholesale gi nitie joma nyalo olus malawo mana milion. Koro the beach benyokethore kabisa. Kise mag beach manyo tiere nyaka od kidi moro nyosekunyo machiegni na lwar. Koro kwa estimate kacha joka lawo mana 5 million to 8 loss molal ka mantiere kacha nikech gige udi nyopio oywero. Utego nyogore piny, mwandu nyolal kanyo mang'eny kabisa. Jomoko nyaka pesa gimenyogi kano nikech ginyobiro mogik e kor udi malo. Jolupo matiyo gi nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay onyisi mondo obed motang' gi yembe makudho e alwora ma nam Lolwe bang' bad migawo mochung'ne koro futo mar yamo e kor lwasi yango ni koth biro dhi nyime chwe e dwe nyiri mar 12. Jakom dho wedhe ma Homa Bay Edward Oremo okoni kinde ma koth chwe gi yembe to masiche mag nam thoro medore e alwora ma nam Lolwe kendo gima jolupo bede kind Nakuru ga Sumbi. Okoni jolupo nyaka lure gi milome manosegol e wi koth mabiro chwe e alwora ma nam Lolwe kono kendo kik gidonji e nam e kinde ma kor yamo rach mokalo kaka yo mar geng'o tho mamako jolupo. Bende okone jolupo mondo jobed kaluwo chike mag nam kendo gine ni gidhi e nam ka gin gi jakede mag reso ngima kata life jackets mar geng'o masiche madisieki. An gima wache ni kaka sani gisewacho ni Desemba ka yembe dhi kudho marach, yamo koth dhi bedo mang'eny kendo adieri wasechako neno ka gitimore. Mani en gima ok onego kaw for granted. En gima onego bed ni pile ka pile jowa ong'eyo kendo chiko itgi mar winjo ni to kawuono koro lwasi nyalo chalo nade. To bende sani onego wabed akicha ka waikore beaches wa. Rescue teams wa onego bed ni standby maka gimoro timore nam tinyalo dhiri yie gi petrol e iye mondo ringo konyo jogo. Bende ka ok ochuno ahinya to kik yiedhi dhir mondo dhi e nam. Ka bende joma nie nam go one ni girwako life jacket kendo gibed akicha ne weche mag kor lwasi kinde mag dhi e nam. Pek mang'eny ma pod wayudo kaka tend nam e wach mar masiche matimore nam. Moko gin ajali moko wanyal geng'o mabiro kaluwore kod weather patterns ma bende watemo nyiso jolupo wa ni ngima duong' maloyo lupo. Masira mar nam pod odong' gima hinyowa kabisa e nam ka. Kata odoko ni moko kuom masiche ma wayudo biro kuom chal mar kor lwasi ma samoro wan kaka dhano ok wanyal bedo gi control e wiye. To wasebedo ka wanyiso jolupo wa ni ngima duong' maloyo lupo. So seche moko moramora ma chal mar kor lwasi ok obedo yo maber manyalo miyo lupo dhi mbele, to wakwayo jolupo ni mondo kod jokombe wa mondo chiw instruction mondo kik ng'ato idhe nam e sama chal mar kor lwasi ok obedo favorable.
Kambi matimo nonro mar TIFA ochiwo duoko mar nonro margi manotim e kind tarik 10 nyaka 17 dwe mokalo. Nonro manyiso ni sirne sirkal manywanda kata broad-based omedore kowuok e 22% e dwe mar 5 nyaka 44% e dwe mar 11. Lipodno orango bende weche mamoko kaka yono ma piny Kenya ochimo, weche mag thieth e kind weche mamoko mana kaka Efi Nyakidi leronwa. En lipot ma kambi timo nonro ma TIFA. Lipot moket ayanga toka opacho ganda makwan gi romo 2,053 e counties duto 47 ma pachoka. Nonro ma lipot makamano notim kind tarik 10 nyaka tarik 17 dwe mar 11 higani, kendo rango ni piny Kenya ochomo kanye, yuto mar oganda chalo nade, kod okenge ma piny Kenya osegoyo e weche mag thieth nyaka ne okumba mar SHA chak tich. Nonro no ma TIFA onyiso ni sirne sirkal manywanda kata broad-based government omedore kind dweche 6 chakre 22% e dwe mar 5 nyaka 44% dwe mar 11. Kata kamano, jogo ma ok sirkal manywanda ochopo 48% kipimo gi dwe mar 5 mane ni 54% ka dwe mar 8 kwano ne ni malo ahinya gi 64%. Biro mar sirkal manywanda nobedo tarik 7 dwe mar 3 higani tok jatend piny William Ruto kod mosenindo Raila Odinga chwoyo kogone ogirimiti mane nyiso okenge 10 mabiro konyo yore dongruok ma pachoka. Ripodno ma TIFA bende orango chal mar Kenya kama oyangore ni 68% mar oganda paro ni piny Kenya okochomo yo mowinjore kendo okta makare kipimo gi 17% maparo ni Kenya itayo yono mowinjore. Gwenge ma masawa otele paro mar ni piny Kenya okta kaka owinjore gi 83%, kiluwe machiegni gi gwenge ma Lower Eastern e 76%, kaito gwenge ma Nairobi kod mago makadho wadh Nam Chumbi gi 73% duto. Midhiero mapek ahinya ma oganda jo Kenya kadhe oting'o dhier, nok matije kod kech duto e 44%. Mamoko gin kaka mibadhi gi 20%, siasa marach kod rem yudo chenro mag thieth e kind mamoko. Higa chiel koro nyaka ne piny Kenya chak tiya yanga gi okumba manyien ma thieth ma SHA. 55% kende mar oganda jo Kenya ema osendikore ne okumba makamano kata 56% osetemo yudo thieth kokadho okumba ma SHA. Piny Kenya nodar kowuok e okumba machon mar thieth mar NHIF kendo chiwo thuolo mar chako tich gi SHA tarik 1 dwe mar 10 higa 2024. Kaluwore gi tend TIFA, pod nitie dwaro mar timo nonro matut mar fwenyo pogruok e kind oganda jo Kenya mosendikore ne okumba mar SHA kod mago mapok ondikore ma yudo thieth kokadho okumba no. Bende kaluwore gi paro ma jatend piny William Ruto chwalo piny Kenya e rang'iny pinje mosedongore, lipodno onyiso ni nitie gigo ma nyaka jatend piny kuong rangi kaka achiel kuom yore mag chopo lek makamano. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho ni kod chenro mar chiwo sir mar somo ne oganda mawuok e dhoudi manigi kwan manok mar jokanyo kendo mosebedo ka ojwang'. Chenro no oyango ni obiro muonyo omenda maromo siling bilion 500. Owacho magi e romo mano obedo godo oganda mawuok e dhoudigo, romo mano bagi e kar jot mar jatend piny mantiere Nairobi e odiechieng' mar piny ngima ne yango ratiro mar ogendini manok. Yani nimesema ya kwamba kuanzia sasa wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Hapo ndipo tutakuwa tunafanyia hii coordination yote. Ya kwanza mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. Moko kuom MCAs machon ma Siaya kotelnegi kod jakomgi Elisha Okuku
ong'ado masiro gavana machon ma kaunti no Cornel Rasanga ne dhi laro kom senate e yiero mabiro. E bwo riwruok margi mar Pioneer MCA CBO, giwacho ni dwaro margi en ni Rasanga mondo chung' e lo Josiaya kaka seneta, gino ma Rasanga owuon bendo yiego. Wan kaka joma notiyo gi Rasanga, ng'ama wase test, ng'ama wasebedo go machiegni mane watiyogo, mwanyalo endorse ni kaber, to nego dhi o legislate kendo oversight gik ma Siaya, en Colonel Rasanga Makamoth. Apani ka wacho mano, to onge rach moro mwatimo. Wan wabro chung' kode, wabro sere, wabro dhire mondo dhi. Omiyo wakwaye ka onene ka en dierwa ka, ne wuod ruoth, igol wiyi oko mondo wasiri, mondo dwar kaka chuo dwaro. Joma nitiyogo mambeseni, moko waneno ka ni senate kucha. Kendo dongruok matimore Siaya ka, ok onego wayewa ni ng'iwa ng'iya ka jok manodong' kucha. Ji duto nosedong' nyaka gavana matiyo sani diere moro nopoko osedong'. To kata ka nodong' pod noduoga duogo timang'o otiyo. Obendo ng'iye ni kata jok ma koro nosetelo Siaya moketo foundation ka. Gin ga kanye? Siaya inyalo riemb mana ka ji go mbaka. En marwa duto, jobed piny, jogo mbaka, mondo jowuoth adi achiel. Kinda dwa make sure no by next month or so, within 3 months, waromi kendo ministers kande bendo bedie mondo wanen to wanyalo tayo Siaya nade, nikech ok wanyala bet to waneno ka gik moko ok dhi kaka onego dhi. Sawa koro an ka giluonga tabiro to era neno ka giwacho weche mabeyo, to weche mabeyo kowach to ok nyaka luwa. Riwruok jopuonj mar KUPPET koro seyo duol mandiko jopuonje TTSC ni orem chopo kare singo manochiw gi jatend piny William Ruto. Singogo mane jatend piny ochiwo e dwe mar 9 e kinde romo gi jopuonjgo ne oriwo medo jopuonj ma kwan yoewa 50,000 lemo, ndiko jopuonj ma jopuonjre kata interns 20,000 e kin mamoko. Jatend KUPPET oloso e gwenge ma Naivasha. We were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers. We were also pushing that the President give teachers or the teachers be given concessions or priority in the affordable housing. And the President also confirmed that 20,000 teachers were also going to be transformed into permanent and pensionable terms by the end of the year. But when we came here, what surprised us is that the Teacher Service Commission, which is supposed to fast track all these gains that we had with the President, had done very little about it. Punguza muda wa kulipa CBA ya walimu kutoka miaka 4 mpaka miaka 2. Na hii tumeambia tume la kuajiri walimu kwamba waweze kuandikia treasury barua mara moja ili kuweza kuuliza hizi pesa. Waweze pia kuandikia parliament kupitia katika ile kitengo cha Committee of Education. Pia tumewaambia waandikie SRC sababu ina dhibiti haya mambo. PS wa housing Bwana Hinga aliambiwa na rais kwamba walimu watapewa 20% ya zile manyumba ambazo zinajengwa, na paka wa leo tumemwandikia barua, hajaweza kutupatia majibu na aweze kulala kwa kazi yake, wakati yeye mwenyewe alikuwa pale na akasimamishwa akaambiwa kwamba walimu waweze kupata 20% kwa yale manyumba yanajengwa. Pension ya walimu iweze kuwa process haraka. Mwalimu anapo retire hivi, mwezi unafuata anapata pension yake, vile tunaona inatendeka katika idara ya jeshi. Riwruok ma jotije mag mbalariany UASU bade ma Nairobi ywago rochni e tend tat somono. Gichichne nitiere kaka josiasa kod jotelo mamoko dwa donjore e chenro mar ndiko jotelo mag kar somono. Ka giloso gi jofwambo, jotelogo bende okwedo lendo manoketi e gaset dweni e wi thuolo mag tije mag tend mbalarianyno, ka giwacho ni chenro maket kamano nosetim e kor higani, mak mana ni ok ging'eyo gimomiyo nuoye kendo ma ok ochiw ler malong'o. Public has spent money for all these processes to be done, and the public is concerned. Why we re-advertise before we know the outcome?
publicly know the outcome of the interviews that were done. We believe strongly, and because we are a university, we believe strongly on merit, that any recruitment done in the public sector, in the public service, should be on the basis of merit, the basis of professionalism, not the basis of nepotism, not the basis of ethnicity, not the basis of political expedience. Any kind of operational involvement from any quarter that violates laid down university statutes, laws of the land, will be met not with just a scathing rebuke, but with swift actions that the union will deem fit. That past where the chancellor, be very clear about this, the past where the chancellor meddled in the daily operations of the university, as was with the previous chancellor, the days when the council overstepped their mandate and basically pitched camp in the university towers, those days are over. Erokamano Nyakaramogi, mage mokelo e giko mar weche manyien mag kagi kacha odhiambo masani. Koromo sa achiel wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo, to sa 3 weche manyien mag oimore. Oriti masani, an Milton Ochieng' Awuoro.